Aduoko ne Nyasaye maduong' erokamano mochiwo thuolo kawuono mondo wachak wawuo e wachne. Nyinga gin Bishop Samuel Marocho Ogola, aja Asembo Kanyakala. Kidhi korwa tiloro Ajigo tipenjo skul Rambugu. Mano rut madhi Bondo. Sambugu kanyo dalawa iluongo ni Kotoyo kata Kogola. Gi sani tatiyo tich Nyasaye Nairobi ka kama iluongo ni Kibera. Kisechopo Kibera kanyo kama iluongo ni Olympic stage kanyo kama kanisa nitie e estate mar Olympic kanyo. Nyasaye mondo ogwedhi ka wawuoyo e wach mondiki. Adwa nasom kowuok e mar fweny piero ariyo gariyo matindo apar gabiriyo wacho niya Roho gi miaha wacho ni, 'Bi! Ng'ama owinjo bende mondo owach ni, 'Bi! To ng'ama riyo oloyo mondo obi oyud pi mar ngima nono mak ochulo gimoro. Aduoko ne Nyasaye maduong' erokamano. Adwa nawuoye e pi miwacho ni mondo wabi wamodhni. Pi wan gi pi mang'eny mopogre mamoko bende ing'eyo. Wan gi pi mikete e chupa ting'iewo kata iuso. Gin gi nyinge mopogore ing'eyo gi. Mano pi minyalo rumo go e yo kata e duka ka riyo ohingi ikawo idhi wuoth moro kata ikawo mana koyo godhiambo kata godiochieng' tikoni aoyo riya awinjo kohinga wara awi e duka ka ang'iewo. En pi minyalo modho to bang'e tiwinjo mana ka kendo bang' seche ariyo duondi ochako two dendi dwari ni mondo imiye pi omodhi. To mano pi ma ibi ing'eyo. Pi mar ariyo en pi ma moko rugo juice. Juice nigi pi e iye. En be kimodhe Inya modhe mang'eny ahinya nikech milimili ne. Kendo kisemodhe mong'eny no, to onyalo kata hinyi. Onyalo kelo kuomi weche mang'eny. Mae to bang'e ochako kelo kuomi tuo mag maradhi. Mano be mana pi yore. Pige wan go e sokni gi yawo ma be inya dhiye tituome ti ichinge. Nitie yath moro thurwa iluongo ni dawa. Be inya kete mondo pi odokre maler. Inyalo tuome ka en chuodho to dak kiseketo to ni koro obet maler inya modhe. To gima mona yie gi wachno maler ni pigno koro ler. Bang' ndalo matin to iwinjo ni kipindupindu otuki e gweng'. Itero ji osiptal, joma ng'ok ng'ok, joma be ndiro ogoyo be ogoyo. Nikech pi mane omodhi en aena maliw ma be kinene to ber imodhe agada kigade ka ionge paro to bang' ndalo matin tiwinjo ni pi mane imodho okelo typhoid mano be ma pi ma be nimodho ka ok in gi paro moro to idong ineno ka pige mang'eny ma ji osemodho kata e pinje mwaye kimodhe tinene nober to bang' ndalo tineno kosechako bedo gi tabu e laki ma kidhi e piny moro tiyudo ka kaka lakgi chal opogore gi piny machielo ka pi mimodho e gweng'no otimo gik moko mag mihoto mowuokie lowo momiyo lak lokore To en ma gima ni imodho ka pi ma be ng'ato ok ne par ni wach no onya wuoke. Pi be ing'eyo ni en pi ma joluwore gi gima otimo emomiyo inya modhi. Koro awacho ni pige ng'eny. Nitie mag aora ming'eyo miwacho gi dhok jok modhi sikul ni en emober nikech en pi maringo. Ok ochung' kar tiende ma lil moro nyalo betie iye. Mano be ma pi ma be king'iye to thoth ji dhi ma tuome kawacho nober. To gima ang' nong'isi ni ok ober en bang'e kiseluokri kode titar ka ja ruduolo itar sawasawa midwar mana mo miwiriri go to ka ober koonge shida to tari nang'o eh? To ok ing'e ni pi aora no be miyude guogi motho ma kata koro igade no donge ing'e ni kune miyude nyaka ji ma ringregi owitie pi aora mipuoyonwa ni pi maringono. Donge ing'e ni pigno kata imodhe to ibe ing'eyo ni gik minyaga mowuok malo moulo ywayo kowuok kuonde mamoko be donje bi igado. E, ler to ler ing'eyo ni piwa ni ler ler ma kata gima nie ineno anena kata oluke matuge tineno mano be inya modho safi kipakrigo kaka gweng'u pi ok uchando eh? To kata pige moketi mowuok e pipe mokalo e gweng'u kowuok kumowuokie eh? Ma in kidhi piny moro to iwuoro kaka pi gweng'u ber. Pi gweng'u ok nyal pim gi pi mamoko. En pi moketie nyaka dawa, oketie yath e iye, chlorine ochame. Tapenji, to ka chlorine ochame, to kore to tuch nadi pipe no modhi odonjo kar sewage mar minyaga koro ikodure kode iwuo igade gi mbele eh? Inyalo kalo kama ochwerie mikoni miwa agwata na tuomego amodhe adhi wuodha saiko yomba pigni ler an ng'e ni pi pipe ni ber molona pige mamoko gi ma okete chlorine tapenji to bang' modhe to koro gwe tijiero nang'o bang' modho pi miwuoro ni mar pipe no kar ikia ni mago mana pige ma mimodho mar loriyo to ok giber. To wayudo ka kara nitie pi moro miluongo ni pi ngima. En pi ma jomomodhe ok chak yud tuo, be ok chak winj riyo. Riyo nitie manyalo maki e pi mawuoye sani ma miyudo e aora. Riyo manyalo maki miwe ndara midonj e dala ng'ato kilomita achiel kidhi kwa pi mimodh pi michak iwach ni meda. Awinjo kapok riyo gik na wang'e mochako tuomni mimadhi. Omera bang' seche ang'wen riyo chako dude e chunyi idware. Kata sani e pinywa ka nitie joma nigi riyo mag timo richo, mag timo gik makutu, mag timo gik ma giparo ni ber nigi to kara gin gik maricho machwenyo. Nyomoko nigi riyo mar chode ma kata osenindo saa abich otieno auchiel to oseparo ka riyono dude e chunye owuok mine kokawo mitoka okete ndara nodhi kuma chunye otere yudo joma owuoyo gogo eh, joma odhi lalre gogo riyono osemake odhi to kata obed madayo maduong' ma jahigni 70 okombe Eh, gakong'o kod achupa chiew sa auchiel ni riyo mar ndawa omake odhi kwa ndawa kilomita achiel gi nyakware moro otelo mbele ne to moro odong' chien gi nyaguok matin ni ndawa odude e chunye odhi kwayo eh, ma kata ondiek dibuoge mago ok odewo chunye dwaro ndawa mine kodhi mamiye ndapa boma ndawa monego madh ka iro wuok oko kochimo oko irwako koma liel e iye oko eh, to law siki go piny seche te ma ka in bute to kata nyoyo ok dimuodi to law otimo magwanga eh, ni mano be mar riyo momake modwa ni mondo otieki jomoko bende riyo mar dhaw osiko mani an kitugo koda to sani ati abudho kapok ago ng'ato mage mowuoro ni ji eh, nodwa ma ng'ama ogoyo ato winj riyo go dong' ing'e nosego god ji kamiti riyo miwacho mineno mar lweny no osemiyo ji ochamo maram jomoko nodhi e lweny modong' kuno ka pal odong' nyonding'gi ka remo chwer bubu kitero osiptal chunyi ochot modhi oyik ji oneno iwinjo riyo mar lweny awacho kodi ae gino rach osemiyo ji odong' gi ng'ol gi wang' achiel jomoko be odong' gi bat achiel ka konchiel ong'ol riyono en riyo ma kohingi onyalo hingi mipo kineko riyono riyo marach en riyo ma kata ineno ni here ni kia iting'o kidi kori duong' ni in ji inyalo riwo ang'wen tigo dichiel ee gagoya gima ng'eyo ni sama igoyeno ibe igo idong' gi songa ibiro chako winjo ka dendi lit iki mag tiyo ka koro chung'ie kom kende ng'ire laki iwuotho idwaro yien adek midwa ni sirigo chongi ni riwre. Kuonde mane igwego jigo, ibiro neno ka gima gimoro ringe, ka gima ogo gi nyundo. Ibiro neno ka dendi tetni matek nikech niyalo lweny. Riyo mineno teri e lweny no ae. Apako Nyasaye maduong'. Awacho niya, jomoko bende riyo mar timo gima rach ne jogi, mano be modwaro. Riyo mar juok, riyo mar himo ji. En ng'ato ok dhi maber mowe ma ok ohimo. Ong'eyo ajuoke te miyudo Sakwa, miyudo Alego gi Ugenya, miyudo Seme. Ong'eyo ajuoke mayudre Imbo, ong'eyo mayudre Manyala, nyaka Ibusia, ong'eyo mayudre Uganda, nyaka Tanganyika. Eh, en gi riyo ma ka wach ma omake ni to riyo mar kono en ng'ama kata iwuogo mbaka ka in gi shida moro matin mondo okonyi e rieko to okwongo okelo nomera an kang'iyo gima thagino gino dwa ni ng'ine piny dwa ni dwarne piny gino we ng'iyo malo eh? To kigalo nicha to sema siemoni ajuoga mayudre kagwa e piny Uyoma ni mage jomong'e ni nyalo konye to dak osekonye ma jogo medo maketho dalane dak ine ka dalane ochimo yo e ng'eyo to ng'eyo siemo ni ng'ama nigi riyo ma dwaro konyruok ni en mong'e pi manyalo konyo mawuok kuom ajuoga. Ajuoga onge pi matieko riyo, awacho ni ajuoga nigi pi mana mamedo riyo gi kod chandruok. Apako Yesu ja Nazareth, apako thuon mar polo. Gima wuoyeni, riyo nyalo mako ng'ato mana ka binena wuoyeno mar ajuoga. Osiepna moro nitie ma nyocha oyudo warruok, en gima ong'eyo e ngimane koa piny kane jonyuolne opidhe, en sero kod wembe iye kae isare tikete bilo, wiye bare isaro tikete bilo. Odongo kodhi sikul, kochako wuoth odhi sikul, bil inang'o Odhiambo koduogo inang'o bilo, otieno ka gidhi nindo ibiro gi bilo. Odongo ka en e mich bilono. Ee, riyo bilo ok ne nyal tieko. Kane ogik e form 1 orado gi bilogo, ochako sande kaka otim onge. Osiepna nowuoth kode bilo mane isaro tikete dende ka olokore kulu kweta ochako sande kaka otim onge. Bang'e matin kosedhi aming'a ka koro chal ka gima rane ogole nyaka e sikul norado gi chokruok maduong' miyale Yesu. Chieng'o no noyudo pi moloyo mare ma yandi iketone gokinyi kodhi sikul. Noyudo thuon mar lweny, pi ma oketie dawa, pi ma kata imodho ok ichak idware kendo, pi motieko riyo te. Chieng'ono noneno jamuri mar polo kolwarie ngimane. Sama wuoye kodi ni jalno jayalo oyalo Yesu thuon, mano kende enie pi ma ka ng'ato modho to riyo moro amora weye. Duong' kod pak gi loch gi teko odog ni Yesu simba mar dhood Juda. Awuoyo kodi in ma in gi riyo mar kuo, riyo momaki momi ikwalo nyaka chamb dahu idhi uso omaki kwalo nyaka cham ma chuori nopuro ka gire mar keni ka mondo mare okete gunia. Awuoyo kodi ng'ama miyo mosiko gi gorogoro e sito mar keno kia kuno tiya gorogoro ang'wen tipande kikapu kichimo go chiro odhiambo tiuso riyo no aye donja donja Yesu winji samoro ijakuo ma chuny kuo maki kendo kineno kata simb ng'ato to riyo mar kawo simono osemaki idwa ni dhigo adi misekawo dongo ng'eyi dala mikale to ka gimoro lal to in donge ineno ka riyono nyalo go kodi e tho nitie pi ma kimodho to kata en kuo mohon modirni moket kuomi gi thuon kata obed mar remo miwacho ni kwaru ne kwalo dhok. Wuonu be ne kwelo to gino dhi olwar kuomi bende. Yesu ja Nazareth en e pi mar ngima ma ka ng'ato modho to golo riyo te mag kuo. Tuo odok ni simba mar dhood Juda, tuo odok ni jal manitie pile. Riyo norach, yowuot wegi matindo mano onego bed jomogeno, tael wang'o oko e cho inegogi ing'alogi gi pala ing'eyo malong'o kaka igoyogi moko dong' kong'ol lekegi orumo kogo e kuo dong' ineno kori marami mifuolono nowuok e kuo to ne isekwelo higni 20 ere ere ber asara ema nitie gimomiyo wayalo Yesu nyalo golie gino mibed ng'ama long'o malok nyingi mia nying mar jakuo tibed jayalo tibed pasta ibed injinia ibed japuonj ibed loya Yesu ka ng'ato modho to golo riyo mar gima timi no sa no tuong'o dog ni simba ma dhood Juda nyakwar Jesse dog ni jal manitie pile riyo nyalo maki riyo nyalo maki mama ma kata in gi dichwo e ot pod in gi makando midhi irgi dichwo wuok okinyi sa 2 in 5 be iwuok 5 iduogo sa 10 king'e ni chuori donjo 12 odhiambo oketigo chonjo chonjo gi wuoyi matindo man gi pesa omera onge gima ok yudi ondik niya dhako mane jachode noyudi rando moneno tho e wang'e ka yowuoyi oting'o kidi malo kadwa negego ma ka ok Yesu pi mar ngima dinotho e bade chieng'o no noneno maram gir kuomi ne nidhiyeno ibiro radogo aye chuori oromi bede odi los odi ae riyo to in gi dichuo atami muma bende odagi Chik kuom chuorino. Apako ja Nazareth. Apako ruodh ruodhi. Kata in dichwo. Dwana wuo kodi. Riyono. Momiyo we dhako. Kachandore. Tar. Wuotho duk gi nyithindo. Chiemo ka go tong'. To in. Ineni loka cha. Shauri muoyo gi shauri dudu. Tineni kuonde matindo gi madongo kimadho pesa e yor kwang' gi wuoyi mamoko ni kia kumiradego ichulo nigi pesa to gimadho kwong' tichodo mon to chiegi wuon mukendo ma samoro niriwo garus nyar wegi manigolo dalagi gi lwete manomiyi ma chieng' mane ikawe to ninut malong'o ma joko wacho na nyango nyathiwa oyudo dichuo modimbore ah, to hera mokwongo nodhi kanye mariyo tino donjo isero nyaka med mindike odi riyo no rat aye biro lali dwar pi mar ngima miluongo ni Yesu Ja-Nazareth, jal ma nigi teko kod loch, nyalo gole gi kukune e dendi te, midong' mine jamhuri mar polo, mipak Yesu Jek Ratego. Duong' odog ni simbano. Duong' odog ni simba mar dhood Juda. Riyo kata mar pesa kimiye 100 odwaro 300, kimiye 500 odwaro 1000 kimiye ma to dwaro moro. Omiyo ji mang'eny osegowe kuo nikech gombo. Onge chieng' ma riyo noseweye. Ondike Muma Timotheo mokwongo 3 kidwa yier jatend kanyakla kik obed jal mohero pesa. Kata wan jotich Nyasaye pesa osemiyo wayalo gima ok adier. Japesa yie mako, jadhier to yie weyo. Onego wanon gima Yesu wacho. Kapo ni jadhier Wach miyalo ogole piny moting'e malo, to nying Nyasaye yudo duong' moloyo. Onego wamak lwetgi mondo gidhi malo. Riyono ma wan go kaka jotich Nyasaye mar dwaro pesa gi mew piyo osemiyo ji odhi molemo nyaka e dinde jochiende ma gibedo agents mag Satan mondo oyal to en gi muya mowuok e piny ruodh mudho mondo oyud pesa. Ee, ati iseyude, mitokni miriembo dwe dongo, idak e ute madongo, to ere ngimani ma nyithindi to ranni? Ere ngima miwuoyo gi jochiende nyaka piny ru? To ere ngima mibuok pile? Ere gima gino osekeloni? Donge asara, gombo mar riyo mar pesa omi goyo chandruok. Tinde donge inindo e mitoka nyaka piny ru, to in gi ot rooms 10. Ee, riyo norach. Ne giduogo ir Yesu. Ne giduogo ir Yesu. Apako misinga mar lweny. Awuoyo riyo manyalo mako ng'ato, kata nyathi mathin, kata en kijana. Riyo make, okawo nyako ni oter loka cha, oduogo yud moro oter loka cha, oduogo yud moro oter, ni kia noloso nyinge. Riyo mar bedo maber. Mit ne ng'ato wachone ni en handsome, okia kata wachne, okia kata kazinde, tek noyudo nyako. Adwa nawuo kodi. Riyono biro go kodi kama pek. Riyono biro mi modh pi makelo uchungu e dendi. Riyono biro mi modh pi mago kodi e tho. Apako Nyasaye maduong'. Yesu mawuoyo kuome orado gi chi Samaria odiechieng' tir sa 7 ka jopuonjrene odhi dwaro chiemo e taon mar Sukar, to orado gi dhako ma nya Samaria mane dhi omo pi, pi ma pi ma wuoyeno mituomi aora, mituomi yawo mane Jakobo kwargi oweyogi ka gigi makeni. To Yesu nene okoni dhako ni omo pi modhi modho, to ndalo matin riyo inge to yudo ka dhako ni nigi riyo mar pango chwo e ode, eko chiem, eko chul ot, eko rwakre, to pok orome. Yesu nokoro wach okoni mama ma to ber ituo midhi modho, to nitie riyo mineno otamre rumo kata sama wueni. Riyo mar chuono, in gi dichuo mar 4 to bende ok en chuori. Dhi wach ni chuori, to dakikano dhako cha noringo owacho noromo gi janabi mar Israel manokor gi Isaya, manokor gi Ezekiel, manokor gi ng'a jonabi mane nitie mawacho ni wach manowacho ni jothurgi kuom jal moromogo nokelo warruok maduong'. Yesu ja Nazareth nogolo riyo mane en go, nogolo te e paw mawuoyeni. Awuoyo gi ng'ato ma gimoro osemako, riyo tamre weye, otimo pile chandruok ema oradogo. Kinde moko ok adwa wacho ni ni kanye, dichuo moro ne nigi riyo mar chode, to chiege nolime Nairobi, to kokowo dhako e mitoka godhiambo, to koni ya gi chunye athigo yawo ni dhoot, nodok to dhi od dhako moro manigi dichuo ma chuore nodhi tich Kitale, dichuo onge, to en oyudo okoni chiega ni dala naseko. Chiege no nonie mitoka dhi, to jalni bo nindo ka. Osiepna, wuon ot ma dichuo nobiro koyawo dhoot to oyudo dichuo machielo nochuo gi pala ngoga teu motho gi kanyo. Dhako gik dala to rado gi ywak ni chwore manowe Nairobi otho. Nobwok gimine ni dhigono riyo nobiro negi. Dwar pi mar ngima. Yesu ja Nazareth en kimodhe to riyo momaki no nyaka ring weyi. Nitie ng'ato sani ma riyo mawuoyeno osemake. Mama ndi masomo wacho naluong ni bi bi modh pi pi ni ka pi en Yesu ochiro lotho okewo jo-Yahudi nyalo mar jomisando teko mar jomoyie warruok jal ma duonde wuok aora jal ma kandho ne duong' jal ma wang'o timo mach Yesu achiel jal ma kome rieny to kama obete duong' omako ang'eyo Yesu enie pi ma kimodho kata nyuola ok timi gimoro kimodho Yesu onge gima nyalo dhi kinyume mar dwachi adwa nalam ni mine moko adwa nalam ni chwo moko adwa nalam ni nyiri kod yowuoyi mar osechando mar timo gik makwanogo kama intie rieria badi e TV adwa nalam ni Nyasaye e nying Yesu Kristo ja Nazareth Nyasaye mama no riyo oseloyo osemodho pige onge mosekonye dichuogno osemodho onge mosekonye osebedo gi riyo mar donjo e lweny osebedo gi riyo mar chode osebedo gi riyo mar ndawa kata mar njaga kata mar kuo osebedo gi riyogo te onge onge gima oseneno maber to in Yesu in e pi mar ngima ma ka ng'ato modho to riyo ok chak bedie kendo we mama nomodhi we dichuogno omodhi sani we kijanano kod nyakono omodhi nyasachwa konye gol gima sandene ngimane jehova alamo kan kod yie ni ruoth isetimo parna jaoda Marcelina Piyo Maroche ka en e piny Nairobi ka parna Apostle Orwa ka ni e piny Kibera parna jatich Nyasaye Wuod Odero ka ni e piny Kabiria Wuod Odera iparnago Nyasaye kod ode parna Nyasembo Wera kama entie e piny Nairobi kanyo koyalo Kibera e kanisa mar The Finished Work at Calvary parnago Nyasaye parna jotichni mochung' gi wachni e Kenya mangima parna jolweny kama gintie Jehova kitimo kamano to duong' gi pak nodogni parna minwa monyuola Helida Owino Nyalang'o kanie piny Rambugu kanyo e dala ma entie kotoyo kata kogola parnago gi jokotoyo te irit gi ruoth nikech Nyasaye apako i Nyasaye parna lolwe TV ka kama wayale ni ting'nwago malo sirnwago Nyasaye miye ng'wono nikech Nyasaye manitie alami kaka jatichni to itim kaka Nyasaye mano e nying Yesu Kristo Ruodhwa amen awacho kama samoro inyalo dwara mondo wawuo kodi kata mondo alamni Nyasaye kata jiwi e wach moro kata idwaro ni mondo ibi walem kama leme e Olympic Kibera kanyo mae namba ma kitiyogo tibiro yuda 07 400 87 57 5 anwoyo 07 400 87 57 5 kigoyo nambano tiyuda to wawuoyo to wakonyre chak alando ni e wabiro bedo gi chokruok kanyo nyasaye mondo ogwedhi mang'eny e nying yesu kristo ruodhwa.